ayango kinyi makawuna chako di Michael Agwanda kane waneno lokruoge mane otimne tenda committees mopogore opogore e od bura mamalo. To nyalo wacho ni ne gin committees madito dito ema koro waneno ka otim lokruoge mathoth ahinya kendo jogo oket jo ODM moko kuom gi bende okete jo UDM. Wanyalo wacho ni jok mosebedo ka tiyo machiegni kod sirikal, jogo mano balo kod sirikal ema nyalo wacho ni ne oket tenge. Lokruok makamagi en ranyisi mana inyanya to ka wang'iyo wechego mag telo kachiel kod wanyalo ng'iyo ting' mar od bura mano mar neno ni weche odhi e yo makare nikech wang'e ni od bura kacha bende mikale chike. Joyce, gik moko osetimore mang'eny nyaka nyocha moluor Raila Molo Odinga wuog UAC kendo nodwaro matek ahinya mondo odwang' telo mar UAC to nokotimore maber. Wang'eyo maber ni President William Samoei Ruto bende dwaro kabisa mondo Raila Molo Odinga obed chairman mar UAC to nokotimore. To kanyo kotimore dire moko nawacho ni ka Raila Molo Odinga odugo Kenya ka eka siasa dhi chakore. Nyocha waneno gima koro waluongo ni broad based government. Jomoko luongo ni broad bread government. Jomoko luongo ni broad base. Jomoko be wacho ni broad in the base. Jomoko be wacho ni kake jatend piny wacho ni broad based government. To kinyo broad based government ni maber ahinya. Gik mantie broad based government ni maber pok one nikech wang'eyo ni gimomiyo broad based government nobiro en wach jok matek e Kenya ka miluongo ni Gen Z. Kade onge Gen Z, di koro broad based government ni onge. President Ruto nowacho ni en ok onyal tiyo gi Raila. To Raila Molo Odinga be nowacho ni en ok onyal tiyo kendo nowacho ni gi okwale kuche. King'iyo wechego ne gin weche matek momiyo jogo ok nyal tiyo kumoro achiel. To kane Gen Z obiro, ma Gen Z odhi parliament, ma Gen Z oketo Nairobi obedo kuma ok nyal wuothe, eka President Ruto nowacho ni ng'ama nyalo bedo gi power ma be nonwang'o kura mang'eny madwa chalo koda en mana Raila Molo Odinga. Chalo ni kokaloso gi Raila Molo Odinga ni sirikal ne dhi gore piny. Nikech nitie weche mang'eny mowach kata ni President William Samoei Ruto ne dwaro kata ni mondo wene jo lweny telo. To nong'eyo maber ni komako Raila Molo Odinga ma Raila Molo Odinga odhi ochung'. Tang'o manyalo timore kwe nyalo bede. Raila Molo Odinga be kowuok kenyalo paro Joyce owacho ni udwa golo Ruto. To kusegolo Ruto to ng'amuketo kanyo. Tadiera ka ni winjo gima nowacho no onyalo bedo gadiera matin nikech Gen Z be ne nitie gi telo mang'eny teko mang'eny kabisa. To giwacho ni gin leaderless, gin formless, onge ng'ama guide gi to gin social media ma guide gi. Kendo ne gin gi power mang'eny kabisa kendo pod gin kata kawuono ng'ato wuondi ni Gen Z ok dhi make a very big impact in this country. But going forward, waneno ka broad-based government koro omiyo jatend piny no change o cabinet ni mokelo ji manyien iye kanyo. Waneno ka Honorable Mbadi sani nitie kanyo. Waneno ka jomoko ma nyocha onge kanyo, Liki Nyanjui gini nyocha okel kanyo. Gi jok moko mang'eny ma nyocha onge kanyo. Kendo nogweyo osiepege manokwongo miyo tije madongo dongo. To bang' mano kendo koro UAC owuok kae to wacho ni an adwa support Raila Molo Odinga mondo obed chairman. Ok otimore oduogo dala. Duogo dala ni nyiso ni koro Raila Molo Odinga nyaka bed gi gimotimo. Nyaka koro ng'i ni to broad based government ni en ang'o. En gi joge ne koso en mana jo Ruto kende. To ka ineno gik manyocha timore ma koro ipenjo specifically ni chairman kata committees manyocha ordinarily ne gin mag jo sirikali manyocha omako mang'eny ahinya ni koro lok gi osiepa Honorable Tandi sani chairman mar budget ni kata sani historia mar piny Kenya ma itelo mokwongo ma bende waneno ka jal mawuok e kweth manok e od bura mamalo ema koro omako kata lemo maduong' e achiel kuom committees madongo dongo e od bura kacha. Nadhi kanyo adwa wacho kama ng'e ni kombe mineno omi jo ODM kendo jok ma iwacho ni nigi kweth matin e sirikal ni magin elected leaders jogo ema nowinjore obed gi kombe gi mokwongo. Gima ji ok ong'eyo ni sirikal parliament nitie gi oversight role gi making laws, responsibility of parliament wang'eyo. Ahinya oversight role gini en ni gini noyude ma wrong from the word go.
sirikal koketi ngiso ni sirikal bedo executive to sirikal magojo executive mas president mayiero jatend jopiny mayiero to kochope parliament ka kweth madongo machalo committees owinjore bed chaired gi opposition ngiso ni gi oversight the government gima government timo matinde ni osebed kitime yo ma ok ni kare pachoka osebed kitime yo ma ok ni kare ma na penjo ng'at moro ma en jasirikal tangiso ni gini gimutimo ni is the right thing ma gima owinjore no team from the word go ok ni itime sani utime nikech koro chalo jok madwa mondo jogo yie kodwa ni wan kodgi kumoro achiel to ma owinjore team from the word go kombe mineno omi jogi gin kombe mowinjore no osemi jo opposition to kata king'iyo gik manyocha do mar court nowacho ni jo ka ging'iyo numbers mag tie parliament kineno ka UDA and affiliate parties gin minority ineno ka speaker wacho ni wane mo make ruling ka wane ma pod wan majority nyiso ni kata king'iyo kwa makini jogi ema nowinjore okawo kombegi ndalo ma chon kendo kamano kaka owinjore otimre te en mana ni siasa ma Kenya ka en ni seche moko ninyalo ng'iewo ji miso ji mfuko machalo parliament ma ji nind te ma ji wuondre ni gino gine to ging'eyo ni mago gik maricho ipenjo ni jogi be ginyalo tiyo maber koso ginyalo tiyo maber anya wacho kama ang'eyo Honorable Tandi mokwongo nowinjore obed finance chairman mane Honorable Wanga nokawo negi compete kabisa dirego ma Honorable Wanga nokawo nyocha penjo jotelo moko mane nitie kanyo to giwacho ni Honorable Tandi nigi ability onyalo deliver maber en mana ni okawe at a moment ma wan gi gimiluongo ni not pending bills sanitimo budget matin no nyaka bed pass very very quickly kati chako budget maduong mane supplementary budget masani timo sani bang mano kuko wadhi budget maduong makoro wadhi neno ni to Honorable Tandi nyalo timo gini koso ko nyalo timo to ang'eyo ni onyalo timo to gi chairman duto to be king'iyo maber ahinya ibiro non ko gimiyo chairman ja ODM kata jo baba kato deputy ne gikawo jo UDA giketo kanyo ngiso ni gi balance power in such a way ma okinyal nongo ni jo ODM gitimo mana gigi kendgi kata